Opakruoth Ikwara Mogiro kamana nyaku kitera Mogi TV kaune wang sai chenro mara ngich welo kama kelo weche mosebedo katimore pacho ka. Wantiere kagi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa bang'e saa 3 e buch jopiny wabro go mbaka gi wendo modhial mabro biro e studio ka. Willis Otieno en jalup jatend Safina Party to gi Mheshimiwa Absalom Odhiambo men MCA makoro gocho wadhigo kod gi mbaka e wach mutni mosebedo ODM kagi lokruok mosebedo kawuono madhi pimoni kaka lokruok notimore kawuono mondo wago mbaka saa 3 e buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Nomvija Taya Nyakwar Guok Ocha Pesa. Nagi weche manyien ma wan go. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution. ODM oriembo Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' ka thuolo mare okaw gi Catherine Omanyo e yor kojolo. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja oramo ni en pok ochwalo tije county moko ne sirikal mamalo kaka iwacho. Ariyo chiel gi magine ng'anyo ma jopiny obago Huruma Nairobi kama ikwede nek mar nyadendi ma nyocha obila onego. Ero kamando ero winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo wachaka ni weche manyien ni gikone to koro kuku mar duond buch ODM ogwetho oko Sifuna kaka jagoro mar duond burano kendo chiwo thuolono ne Catherine Omanyo mabiro bede komno kaka jagoro makojolo. Kang' makamaendi gikone nokaw kaluwore kod ng'ur mosebedo bang' Sifuna bede ong'ala manyime e rocho kendo dhi ataro gi moko kuom chike manochuogi mag tayo duond burano. Having deliberated on matters relating to the conduct of the Secretary General, Senator Edwin Sifuna, the NEC resolved to remove him from office with immediate effect in accordance with the party constitution and applicable laws. Effectively, the Deputy Secretary General, Honorable yours truly, Catherine Omanyo, will act in this position until a substantive holder of the position is elected. The NEC reaffirmed ODM's commitment to democratic governance, constitutionalism, social justice, and the pursuit for a broad-based, inclusive, and reform-oriented government that reflects the will and aspirations of the Kenyan people. Issued at Mombasa this 11th day of February 2026. Riwruok mar Integrated Development Network Kenya komakore kod familia manowito wedegi kod jok manohinyore ndalo ng'anyo mar ojende mag Gen Z kawuono nochwalo ng'ure nyimo od bura mamalo kod doho mamalo mogik ka gidwaro mondo chul joma ne onegi wedegi kod joma ne oyudo hinyruok e ng'anyogo. Ne gitimo ng'anyo mamuol nyaka e od bura mamalo kendo bang'e ne gichopo nyaka e doho mamalo mogik kuma ne gichwale ng'ur margi. Giwacho ni osekawo ndalo mang'eny kapok chudo gi otimore kata oyudore. Maendi e biro ndalo matin tok jatend piny Kenya William Ruto wacho ni jogo manowito wedegi kod joma ne ohinyore biro yudo chudo kowuok kuom sirikal. We are presenting a petition to Parliament to urge them for their support so that being the legislators, let them also speak in unison or in unitarity towards supporting the presidential directive for compensation. We support the Professor Makau Mutua Commission, but still have a greater pain with the judicial system. Nikashutiwa, nilibegwa watu wa familia yetu na wakanitolea 160,000. Yenye mimi singe manage kutoa. Nikaekwa chuma. After hapo, mimi nilipona, lakini mimi siwezi enda kazi yangu kama kawaida. Yetu ndio maana nimekuja hapa kutetea haki yangu, nijue kama naweza pata
kama anaweza pata haki yangu. Nilikuwa nimetangulia mbele na mtoto amenifuata nyuma anasukuma mkokoteni. Wakati nilisonga nikasema wacha nitembea haraka, nimeona maaskari wametokea huko 56 wanaweza kunipata hapa na vile furuki iko nyuma. Sasa mimi saa ile nilitembea kusonga, nasikia mlio ya risasi. Nikaangalia nyuma hivi. Na kumbe kijana yangu alikuwa kwa mkokoteni anasukuma, aliangalia nyuma na ndio risasi ilimpiga kwa mdomo. Ikatoka, alikuwa na mwenzake wakisukuma na ikachoma mwenzake hivi. Mwenye marehemu aliacha watoto wawili. Sasa hata vile ninaweza kuwapeleka kwa shule nimeshindwa. Jatend piny Kenya William Ruto singo medo chwalo chenro mag kedo gi oro e gwenge ma otuo ka achiel kuom gedo mag yewni maromo 10 mabiro konyo chenro mag pur gi pith e nyandwat mar piny Kenya. Nowuoyo kinde manotero chenro mar Nyota Garissa kama jalupne Kithure Kindiki noseyo jotelo maseyo omenda manyogol gi sirikal ni kedo gi oro. Lidio Keyo nigi ler mar wachni. Chenro mar chiwo omenda mar Nyota mar chako ohala kawuono no chopo e kaunti ma Garissa. Chenro manotele gi jatend piny Kenya William Ruto gi jalupne Kithure Kindiki kendo noyure gi jotelo mamoko anyato mago maya e nyandwat mar piny Kenya. Mpango yako Mohamed ni gani sasa? Mimi nataka kununua mbuzi, ninunue chakula yao. Sasa nitaenda nichukue kama hizo zako box. Sitachukua 10. Box mzima? Box 36 pairs. Jatend piny odok ne chenro ma en go mar kedo gi oro e kinde ni ma piny owacho ne ogolo omenda maromo siling bilion 4.1 mar kedo gi oro. Ka jalupne Kithure Kindiki oyango ni 2 dwe mar 12 higa mokalo piny owacho sechiwo omenda maromo siling bilion 10 ne kedo gi oro e Thurka. Kwa ile dams 50 kubwa ambazo tunajenga ama tutajenga, at least 10 of them will be in northern Kenya. You have the rivers and we are going to make sure that it happens here in northern Kenya so that northern Kenya can equally contribute to the food security of the nation. In December, President Ruto authorized 2.5 billion for the drought response. In January, another 3.5 billion. Yesterday, another 4.1 billion. In total already, we are talking of in excess of 10 billion shillings that this administration has released and will continue releasing on a month-by-month basis until we get into full recovery. Ruto medo siro kang mana sirikal okawo mar golo oko chenro mar goyo kogno ne oganda maya nyandwat mar piny Kenya kapok ne omigi opande kowacho ni okang makama osegola kwede mane oganda go kadhoe. Wakati tuliuliza application ya program hii ya Nyota, vijana wengi hawakukuwa na ID. The first attempt, there was very poor response. Ikatubidi tulete watu wa vitambulisho watangulie. Today we have above hata zile counties zingine vijana wengi wamejitokeza hapa Garissa. You brought back our dignity and made us equal to the rest of the country in terms of accessing basic citizen documents. Omedo dhi mbele singo chwalo chenro mag dongruok koriwo koda ka piny gedo mag ute mane onge ogonyore, gero ka tiegruok mag Garissa, chwalo teko stima e kind chenro mamoko. Under the bottom-up economic transformation program, we are going to lift everybody, and no person, no region, no community, no religion is going to be left behind. Rawere maromo 7,500 noyudo omenda mar Nyota no e kaunti ma Garissa ka kwan mar omenda duto manochiw ne romo siling milion 375. Aput marango kaka ikete tim agenda 10 moriwo koda ka ripod NADCO mane ochuoye kogno gi jatend piny Kenya William Ruto kod mane en ogai mar ODM Raila Odinga giko ne notieko chenro mar kawo pach jopiny e alwora ma Nyanza e wi ripodno. E sa chenro no mar kawo pach jopiny e kaunti ma Siaya, moko kuom jopiny nonyiso ni gionge kod geno moro amora ni ripodno ibiro keti e tim ka giwacho ni mano en gino mitiyo godo mana e yor siasa. E kindeno, jalup jakom mar apudno noywago onge mar governors makaluo ma giwacho ni orem chopo e chenro no kata doko ni en gino mageto kelo ber ne tend loch gwenge. Keep it short, please.
The government speaks and says 10-point agenda kanyo nitie number 8 mawuoyo anti-corruption, weche mag corruption. Weche mag corruption luoro man go no oseti kode kaka political tool. Minyalo buogo go jomoko mondo duog piny kata gi koso. Corruption Commission nochako bete since Mr. Rengera, sani wan gi Bishop Oginde. To chik won maler manyalo miyo corruption room pod ok oket. Nikech en gima nitie. Weche mang'eny mowuoye ka ni parliament. Mama ne tich ma wabunge monego tim. Koro kata ko kele sani nwa wuoye tanana onge okan gi yie ne dhi timre gik mwawachogi. Wadwa ni mondo wajiw kata from okokucho wajiw mondo gigi odhi obed implemented. Nono to wabiro wuoya to public funds ema kethore, ji wuotha ni collect views mag ji to gimiteme onge. It is regrettable by the committee that in the Nyanza strip we have not been fortunate to engage with any single governor, and yet matters devolution affect the people, the counties, and the reflections of the governors is very important. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja onyonore ni kata nade to kaunti ma Nairobi ok bi miyo sirikal mamalo tije magi e bwo telo mare. Sakaja oyango ni winjruok mar gidhi timo kod sirikal mamalo en mana mar kelo dongruok e boma ma Nairobi ma ok weyo tije mag counties e lwet sirikal mamalo. Chris Owino nigi ler mar wachni. E duoko mare ne weche manyoro owuok ni sirikal mar kaunti ma Nairobi odonjo e winjruok jatend piny William Ruto mar kawo tije 4 mag kaunti ma Nairobi. Governor ma Nairobi Johnson Sakaja othieno ni mano lek mar odiochieng'. We are pursuing procedures using the Urban Areas and Cities Act that talk about the capital city to enhance support in infrastructure, but the city will continue to be governed as a county government under the law. So for those who have been wishing or imagining that that misadventure would happen again in Nairobi, find another county and find another governor. This governor, Sakaja Arthur Johnson, shall never go in that direction. E twak mare moyedhi e od bura mar kaunti ma Nairobi, Sakaja onyonore ni onge tich moro amora mane omiye ma obiro weyo ne sirikal mamalo. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the constitution will remain county functions. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. E winjruok mawachore ni Sakaja ne odonjo kod Ruto, sirikal mamalo ne dhi kawo tich mar choko taka, kongo apeni, keyo pi kaachiel kod gero udi manyasani e kaunti ma Nairobi. Nairobi is not just a county, it is a capital city. So of course collaboration with the national government is inevitable. In fact, it is encouraged. But in the words of the former late Prime Minister, the father of devolution, we must protect devolution. It is the biggest gift given to the people of Kenya by our law. Ogirimiti makamano ne dichalo kod winjruok machon mane Governor ma Nairobi Mike Mbuvi Sonko odonje kod bad migawo ma Nairobi Metropolitan Services e higa mar 2021. Sakaja osingo ni ok obi donjo e winjruok moro amora manyalo dhi rocho telo mag gwenge e pacho kae. I honor the mandate given to me by the people of Nairobi. They entrusted me with the constitutional powers to transform this city. I will not betray that trust. In the year 2020, Nairobi got into a misadventure that ended up being costly. The NMS experiment left us with a 16 billion shillings hole in pending bills, low staff morale due to mistreatment, and a defilement of devolution. Kata kamano, osingo ni tudruok mare kod jatend piny William Ruto pod biro dhi nyime kaluwore kod pen chik mayango ni sirikal malo kod sirikal mag counties onego ti kanyakla e chwalo dongruok ne jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Riwruok mar governors koro landa yanga nyinge senators magi ywak ni osebedo ka sando gi ahinya e komiti mar rango kaka counties tiyo gi omenda. Governors ywak ni senators go koto gi kendo koro keto negi tich bedo matek.
governors kokalo e riwruok margi ochwalo barua ne speaker mar od bura mar Senate Amason Kingi ka giyango senators 4 magitudo gi timbe mibadhi e komitino kanyo. Oriwo Edwin Sifuna, ma en senator ma Nairobi, Moses Kajwang', ma en jakom komitino, kendo senator ma Homa Bay, Samson Cherargei, ma en senator ma Nandi, kod Johannes Mwaruma, ma en senator ma Taita Taveta. Ewi mano, governors oramo ni ok gibi chopo e nyim komiti mar Senate ka ok olos weche machandogigo. Bende gidwaro ni tim lokruok e komiti mag Senate kendo senators go thicho oko e lemo maggi. Bende gidwaro ni tudruok obed kod lalruok madhi reso kaka itiyo loch gwenge. Bas wadhi ywe moro machuok kudogo bang' daka matin taseneno ka ote moko osedonjo ka wang'iya ne wacho nang'o ma makamu wacho ni Trevor Gone executive chair mar ODM erokamano kotelnegi kod Dr. Oburu Oginga and chair Gladys Wanga kuom tich mar golo Sifuna secretary general mar ODM nikech nyicha Sifuna osedhi kor Gachagua kod Kalonzo instead of confusing ODM members. Erokamano ahinya makamu wang'iya ne wacho nang'o e 3-3-6-0 ka indie winjini wach mar mbaka ma osebedo ka dhi mbele sani ni weche osebedo mang'eny sana e chama kaendi. Trevor William Nyadawa kan mawego riwruok mar broad based onego owuore mondo wawe bedo gi sirikal ma mongrel. If ODM doesn't want to be in the opposition koro giwe gichak yo machielo. Okay, Trevor ma Bishop Omondi otiche mar Musna jaoda Sara Atieno gi Archbishop Odhiambo gi jagoro Samuel Atongo. Erokamano ahinya. Lawi wuod Adori an Rinya neno Ramogi TV yo makare an kod Julius Opodi. Erokamano ahinya pani mano chenro useoro na kaendi waduogo bang' daka moko matin kik udhi mabor ahinya. Wang'iya ne wacho nang'o kaendi achiel machielo be nitiere kama Baba Twins mar Onjinyo seche makoro senators luongo governors mondo non-gi kaka gitiyo kod pesa e counties to county magirito to gin to giywak ni kotogi. Maendi dongi koro chal ni gimayo MCAs tich nikech oversight onego bedo itimo gi MCAs kuom governors. Musnopio Wandai, Pascal Oranga kod Ochieng' Riako. Bas odo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya. Nyakwara Mogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kamwakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabro mi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitime kinde ma okalo. Kik bai. Inido wacho ni kiaye? Mano ber. Tinde nang'o kiwacho ni mano ber? Kawuone kanene mokwongo, in nyisa ni en ng'a? Ini wacho ga ni pari en osiepni, to ini wacho ga ni kia ng'ani. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nyakwara Mogi ne en jamadar mar lweny mar lomo tuo to kod mar kor lwasi. Retired General Ismail Daniel Opande. You know, jok ma iluongo ni rebels ok ichal kaka in gi an sani kaka koro wawuoyo sani ok gin jopuonj. Eketo kwe ne orakore kod jolweny mobalo e piny Sierra Leone, Liberia, Mozambique kod Nigeria. You know, your people misbehaved again. Today you have lost even your rank. You understand? You've lost your rank. Yes, sir. Right? Yes, sir. Mondi yud sigana ni tudri gi Walter Nyambaga e chenro mar Gin Kanye.
chieng' tich abich saa 3 otieno. Kik bai. Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Kamano kupitira Mogi TV kani gavana ma Migori Ochila Ayako wacho ni sirikande osetimo dongruok ma osekelo lokruok e ngima mar oganda, ka wacho ni bende nitiere chenro mathoth mag dongruok madhi nyime seche mowuoyeni. Ochilo ne wuoyo e od bura ma Migori e twak mane otele kod spika mar od burano Christopher Rozana. Jafwambo marwa George Juma nigi ler mar wachni. E twak mare ma okwongo higa ne boma ma Migori, gavana ma Migori Ochila Ayako mane wani sirikal mare osetimo dongruok manenore, ne olero chenro mag dongruok ma osetimo nyaka ne odonje apis e higa mar 2022. We have implemented projects that have directly improved the lives of our people. E sekta math vichino ne tende stima mathoth, kabinde nitie mathoth mabende koro pod dhi nyime ma oting'o malo hospital maduong' mar Migori kowuok e kidieny mar 4 kata level 4 nyaka kidieny mar 5 mabende ong'ere kaka level 5 ka itiyo kod omenda maromo milion 500. We are upgrading Migori County Referral Hospital from level 4 to level 5 at an estimated cost of 500 million. This upgrade will expand integrated and specialized services, including the intensive care unit, high dependency unit, cancer center. Bende ne wan osiptende madongo mag sub-counties maromo 8 bende iting'o malo nyaka kidieny mar 4 kata level 4 ka itiyo kod omenda maromo milion 450. Additionally, we are upgrading 8 existing hospitals across the county to level 4 status at a cost of 450 million. E migawo mar omenda gavana ma Migori ne wacho ni gope duto ma kaunti ma Migori nitiere godo maromo milion 600 mag jogoeko mane otimo rak bende kod dhi chul duto ka dwe mar 6 mar higani koro pok orumo. 5 paid Kenya shillings 280,578,000. This has reduced the outstanding pending bills to Kenya shillings 618,469,537 shillings. Report manogol kod gavana ma Migori ne yango ni piny owacho ma kaunti ma Migori oketo omenda maromo milion 52 ma idhi tigo e gero klesego mag ECD maromo 114 e kaunti ma Migori mangima. In 2022-2023 financial year, we implemented the construction of 140 ECD projects at a cost of 77 million, while in a 24-25 financial year, we supported 203 community ECD projects worth 93 million. This financial year, we have allocated 52 million for 114 additional ECD. Gavana ma Migori ne wanigi sekongo apeini maromo kilometers 1,500 nyaka ne donji e telo. In the last financial year alone, approximately 1,500 kilometers of major roads were constructed or maintained. The 14-kilometer Awendo Kanyimachi Junction Road is being upgraded to bitumen standard, and we expect to have it completed by June 2026 at a cost of 920 million. Oganda e kaunti ma Migori ne ogolo paro mopogore opogore ka otende kod yo ma gavana ma Migori osetiyo godo kaachiel kod MCS e dwaro ma Migori. Luwore gi gik ma nyocha MCS osingonwa gisetiyo kendo gitiyo maber
mana ni gimoinyo MCAs nitie wach maro manobet noningo be ni sirikal miyogi pesa mar ward management to jogi onge ward management. Sani jogi nyalo tiyo gi pesa mar county government kendo gidhi magi kwa governor migi nyaka pesa magi tim go gimoro achiel ariyo. Pod wan gi expectation kaka governor marwa no promise otije moko kaka wan ma youth in terms of employment wagombo kabisa kendo youths gombo ni mondo migi ondik gi tije. Mar ariyo MCAs ok nyal timo social audit kata mana ok nyal timo audit ne county ne executive gi fear ni in case ni gidhi gi expose kata giwacho weche moko achiel ariyo adek to gidhi bedo rebels. George Juma, Ramogi TV, Migori. Ji adek ohinyore tok yudo adhola mag magina e kinde mang'anyo ne ochuo chieng' e kar dak ma Huruma Nairobi kama jopiny ywago ratiro ne nyadendi manyocha obila onego. Ji adek go kama oting'o chuo ariyo gi miyo moro achiel ne ohinyore bang' magina chwadogi apoya kendo ne oring kodgi e kar thieth ma Kenyatta. Liet mar ng'anyo ne ochakore seche mag okinyi kane jodak makanyo ma Huruma ne kwedo nek mar nyadendi Cheryl Adhiambo manyocha onegi gi obila. Ne ochuno obila mondo go kambi alworano ka gayo jopiny kendo seche moko ne gitiyo nyaka gi iro malungo wang' mondo gike jopiny. Sijui madam ni negligence yake ama sijui ni nini ili happen, akafaya bunduki ikaweza kugonga watu wawili hapo, watu watatu, wawili wanaume wenye walileta huo vijana na madam moja anasikia ameshtua mkono. Ilikuwa saa hii tu almost 30 minutes. Nikapigiwa simu nikaambiwa kijana yako amepigwa risasi na jirani na ule rafiki yake. Sisi ndio tukakimbia tukaenda Huruma Nursing, tukawakuta kweli wako hapo. Kuna askari walikuwa wanajaribu kutusaidia, wanasema wanaita OCS, tusaidiane tupeleke hospitali. Wakasema atatupeleka Mama Lucy, tukasema situpeleke Mama Lucy. Askari pia walikuwa na vijana karibu wapige, nikasema hakuna haja kuwapiga. Askari walikuwa hapo wengine, walikuwa wanatusaidia. Sasa ilikuwa namna hiyo. Sasa sisi tumewaleta hapa, sasa ndio wanatibiwa. Ji ariyo tho kama moko ariyo to nyelak tho bang' kuoyo sienyore kendo imogi e gweng' ma Maruti B mantiere Webuye e kaunti ma Bungoma. Masirano ne ojuko janyiew kuoyo kod jakuny kuoyo maduto ne nie kar masirano endo. Ruoth malworano Samuel Kisuya ogolo chik mar chungo chenro mag kunyo kuoyo e alworano te. Komanda mar obila ma Webuye East Rosemary Odeke bendo yango masirano kosiemo jopiny mondo bed motang' gi chenro mag kunyo kuoyo. Sasa mimi nilikuwa tu hapo nje na Semecha akapigia msichana wake simu. Akaambia Naliaka, sisi huku tumepata ajali. Masika wako papa Lubwibwi amekufa. As they were digging, the wall fell on them. Two were rescued and were taken to Webuye Sub-County Hospital where they are admitted in fair condition. And the two succumbed to the injuries. And they've also been taken to Webuye Sub-County mortuary. Na mimi naomba kwamba kaunti yetu ya Government Bungoma wakipata nafasi kwa mkulima kuchimba maram, naomba kwamba wakuwe na nafasi ya kufunika hayo mashimo, maana inakuwa insecurity and dangerous to the community. Tunaenda kuwa na zoezi la ku-identify quarries zote zenye ziko katika sehemu hii yangu ya utawala ambayo ni multi location, na tuhakikishe kwamba hizo sehemu zote zinafungwa. Riwruog jochiw thieth pacho kae ndiye mano Kenya Union of Clinical Officers kod od thieth maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital ochuoko gi ogirimiti mabiro konyo e keto kenge mag bero ngima jochiw thieth kanyakla kod tego yore mag chiwo thieth e osiptandno. Millicent Adhiambo miwaler. Kane giloso e kinde chenro makamano mar chuokogno mane otimore e osiptal ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, jakom mar Kenya Union of Clinical Officers Peter Wachira oyango ni ogirimitino biro chiwo thuolo mongirore mar bero lwasi mar tich e kindgi kaka jochiw thieth kod osiptalno. We are here to lay a foundation of social dialogue to ensure that we are in continuous talk and dialogue, that we complement
JTRH administration to ensure that our people can be able to offer the best services that we can in that aspiration of Vision 2030 and our Constitution, and also to be partners in ensuring that this facility rises above, because when that happens, then it is better not only for the people and for the administration, but also for the welfare of our people who are the clinical officers. As we move towards the year 2030, we have specialized facilities, specialized services to improve the quality, and so that we can be able to attract other people from other nations to come for medical tourism. Jagoro maduong' mar kuko George Gibore korka kore to ne okwayo piny owacho mondo okol chike matamo osiptande kaka Majaramogi mano referral hospitals chiwo thieth ne jotuo ma ok rwak e wards kata outpatient services, kowacho ni chikno tuono osiptande go yudo gige thieth molony mowinjore gino mamono jotuo yudo thieth kaka dwarore. When you come up and say you cannot see outpatient services, and that is the only facility within that proximity where it can see patients, what are you doing? You deny those facilities resources, and actually you make it so difficult for patients to access services. I think that one is something that we keep on calling for those who are leading in the SHAN, the Ministry of Health, that we need to reverse this thing. Jatelo maduong' mar Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, Dr. Joshua Clinton Okise, korka koreto ne oko ni ogiri mitima kamano en ondamo manyime madhi neno ni jochiw thieth ogoli orak kowuok e dweche 6 mondo gibed jotije mong'irore kata mondiki e yor permanent kaka yor miyogi arita motegno e yuto margi mondo ginyal dongore. Our team, we have also developed something called job description analysis, and this job description analysis, this is what now we are going to use to do something called job evaluation. Out of job evaluation, the SRC will now further develop what's called salary advice structure to the facility. So we are going to use the salary advice structure to now convert our employees into now what we call parastatal payroll. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Duol mochung' ne nonro mar thieth e pacho ka endi Kemri oyango chenro mar chako loso chanjo ne nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo kaachiel kod ma inyuolo gi kilo matin. Nyithindogo mathothgi yudoga kute makelo athung'a mar pneumonia. Jafwambo marwa Judith Omondi nigi ler mar wachni. Fuong'ruok nyalo neno ne jonyuol mag nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo kata ma inyuolo kod kilo matin. Poni jolony mag sayans kod thieth obiro kod chanjo mar kedo gi kudni ma oyang kaka Klebsiella pneumoniae ma kelo athung'a kido mar pneumonia. Kaluwore kod jolony, e nonro ma gisetimo e moko kuom ute thieth e kaunti ma Kilifi, Nairobi kaachiel kod Kiambu, e kwan mar nyithindo ma inyuolo ka ndalogi pok oromo ma irwako e ute thieth, 30 nyaka 40 yudo tuoni higa ka higa, ka atamalo 20 chuo wito ngimagi. Ka koro chanjono ma ichano chiw ka okalo kuom mine ka pod yach ema nyalo konyo reso ngima nyithindogi. Mortality is quite high. We have mortality of over 20% within this group. Vaccine is an option for them, but remember they are neonates. They get their immunity from the mothers. My work is trying to see which Klebsiella pneumoniae types that are within causing infections within these babies in hospital. So the idea we are having currently now is to develop a vaccine that we give to the mothers. The mothers develop an immunity towards this Klebsiella serotype so that when they give birth to their children in hospital, they don't have to worry about Klebsiella pneumoniae. Kata gibiro kod chanjo ni, gikoni pod midhiero nyalo neno, kaluwore ni ute thieth ahinya to mag piny owacho, podonge kod masinde mag pimo tuoni ka bende, thung'ruok kod dhugruok maneno e ute thieth go,
ema osebedo kanyayo landruok mar tuoni. Not enough money to be able to do this culture. So they, to be able to do this culture, we require a lot of money in terms of collecting, gathering the supplies and the reagents that we need, as well as also getting the machines within the hospital to do this. So most of the public health hospitals don't have, they have a lab, but they don't have a lot of these instruments or reagents to be able to do this, and their expertise also in terms of building them up to be able to do this. Gino majatatije mar duol marango lek mahiga 2030 Vision 2030 Kennedy Mwige olosie kendo siemie counties. There's a call out to all county governments and the national government as well. Our hospitals can no longer continue to be overcrowded, poorly ventilated, and have patients sharing beds. There is no excuse for it. Government has enough money to make sure that patients in hospitals are sleeping in their own bed and the hospitals are clean. So if this is not happening, it is a misapplication of funds in whichever place it is happening. And this needs to be arrested. E kwan mar nyithindo mani piny mar higni 5 mawito ngimagi e pacho ka higa, nyithindo ma inyuolo kapok ndalogi oromo kata ma inyuolo kod kilo matin, okawo namba mamalo, kendo gichanjo ni geno nitie ni kwan nyalo dok piny. Judith Omondi, Ramogi TV. Kweth jopuonjre mani kod ng'ol ma somo Nyaburi Integrated School e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay ma osebedo gi pek e chenro mag wuoth koro oyudo fuong'ruok bang' riwruok moro ma ok mar piny owacho chiwo negi ndigni makonyo ji ma nigi ng'ol kata wheelchairs. Jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol bende ne ogolo ywak e wi midhiero ma gineno kaluwore gi chal mag nyithindgi. Riwruok mok mar piny owacho ma ong'ere ni Jonathan Reis of Hope komakore gi osiptal mar Liten AIC osebedo ka siro nyithindo mane kod ng'ol mopogore mondo gibed kod yot e chenro mag skunde ma gisome. Achiel kuom chenro ma gitimo en chiwo wheelchair ne jopuonjre mane kod ng'ol mopogore e skunde mopogore ma gisome e kaunti ma Homa Bay. Ka jatatije maduong' e riwruogno Caroline Kisuge mane loso e kinde mane gichiwo wheelchair ne moko kuom jopuonjre ma somo e skund nyithindo mane kod ng'ol ma Nyaburi e kar chung' bura ma Karachuonyo. Wach ni thoth nyithindo makamago neno pek e sombgi nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro mag wuoth e skunde ma gisome. Watudore gi joma moko bende matimo kedo ne ratiro ne nyithindo modak gi ng'ol mondo wanyis jo community ni nyithindo modak gi ng'ol bende gin ji to kendo nego migi thuolo maromre kod nyithindo mamoko. Kelo wheelchair atimo mondo nyithindo ma pok odhi e skul oyud thuolo ma ginyalo dhi godo e skul. Jopuonj bende mapuonjo nyithindo gi e skul bende winjo matek nikech ka nyathi obiro maonge wheelchair iting'e, ikete e kom, ikete e mesa kama ondike, igole, kitere e choo, iduoge, koro jopuonj gi bende hinyore. Kisuge wach ni thoth skunde ma jopuonjre mane kod dwaro makende some ni kod rem mathoth kendo jopuonjre makamago neno matek nikech onge mag gigo manyalo konyogi e chenro magi mapile. Miyo dwaro nitie mondo ket maino e bero chal mag skunde go eko. Gi primary schools mang'eny kabisa to kendo gin well established. To special school to wich wil godo. King'iyo kata mana buildings man kaendi ok diromo nyithindo. Ma en skul maduong' kendo en a national school onego bed ni kawo nyithindo mang'eny. To ok ginyal kawo nikech facilities gitin godo. Wakwayo MPs wa, woman rep, kod jogo man gi pesa mag jopiny ma itiyo godo e konyo jopiny mondo gimiye special school mondo gimigi gik madwarore mondo wakonyo nyithindewa. Kama kuom jonyuol ma nyithindgi ni kod ng'ol mopogore ywak gi pek magineno rito nyithindo makamago kendo ne ok ginyal pando morgi bang' kane giseyudo sir. An gi nyathi mong'ol ma ok nyal wuotho, ok nyal wuoyo, ok onyal winjo, to en sani jahigni 15 koro olosore kar bedo. Pek nitie mar mondo nyiew pampas pile ka pile. Yudo ka seche moko bedo mapek ahinya pek ahinya kidwa dhi kata kamoro iduro ne ot kore kiwuok nikech kiweye to nitie kaka gineno ni ok en ng'amoro ibed kata e kind ji. Koro kawuono ka Nyasaye omiye timo nang'o na yudo wheelchair nyalo weyego kata ketego e dhot oko kanyo gonero kamano. Kawuono adhi rwako tielo manyien mondo awuothe kaka ji wuotho nikech mostly wan gi pek nikech kwa dhi kuonde ma ji nitie to wayudo ka ok wabedo accepted maber. Koro kwa bedo gi tielo ni kaka kawuono dakawe ni koro abiro nenora ni an bende ok abed stigmatized. Ji neno ni kare abende an dhano nyalo wuotho. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Bas wadhi yie moro machuok kudogo bang' dakika matin tan koseurna ute moro kani Trevor Mbijama ndiye Emmanuel Makopio kawuok Ugenya.
okwala awinjo chenro mar ang'ich welo yo makare oversight onego time yo ma obidhore moloyo ahinya to makaluo mondo lokruok obedie gi dongruok kaluo ka mosna ogaye mar rowere David Kokarosa kod Chris Ogwang kani Kisumu kanyo. Awuoro kuma Kenya ochomo mosna baba na Boas Opiyo kod mama na Jane Opiyo ka gin Gombe Siaya an Nyakorando Mili. Erokamano ahinya. Jelo bende nitiere kaendi ni Martin Ochieng kawuok Rueya ne Ramogi TV makare gi mama na Nyalago mosna Karan Joshua Chola Bishop Charles Mayoga kod ja Israel Kilion Ochieng mar Israel Nineve kod Pastor Silpa Magambo kawuok Kabonyo. Bas odugo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. Ngeso ka ngeso wakelo ni gik mamit makelo mor. E rogo mar nyithindo kae wakelo ni talanta. Loso gi lwedo wapuonji tedo be gi moko mamit. Rogo mar nyithindo ngeso saa 3 mar okinyi mana e Ramogi TV. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kik utegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen saa 2 okinyi. Inido wacho ni kiaye? Mano ber. Tinde nango kiwacho ni mano ber. Kawuone kanene mokwongo, in nyisa ni en ng'a? Ini wacho ga ni pari en osiepni. To ini wacho ga ni kia ng'ani. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Nitie sigana e tok thum mora mora. Kendo nitiere wuoth e tok jathum mora mora. Baba na uchako puonja thum 96. Waromo gi jothum mag piny luo matene koda mago manyasani. Yujugini mano chaya sane badi. Machiek moro yano wang masonya ka wuoche dhoge molit. Ka wafwenyo chakruok gi, kaka ne ginyagore, koda kaka ne giloso kit ngimagi. Gospel music or trainer in a way that I'm able to sing any kind of beat. Chakre gwenge nyaka kuonde thum madongo. Biuru kodwa sama walero sigand thum mar Uganda Luo. Ng'e jothumbewa gi Solomon Atito Kafaya. Tich Abich saa 2 okinyi. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Walora ni weche mag tuke ni ikruok duto
ni kare motelo ne tuke mag rugby mag HSBC madhi timore Nairobi giko derane. Timbe mawuok e piny ngima manie rang'iny mar 2 dhi piem e tukego mag dala 2. Telo mar obila oyango ni moko kuom mape kaka mano mar aerodrome idhi lor mar chiwo thuolo mayot mar wuoth ne welo. Kenya dhi chung'ne gi tim mar chuo mar Shujaa kod mano mar mine mong'ere kaka Lionesses e tukego. Jagoro mar tuke Elijah Mwangi olero ni gimoro amora oseikore kokwayo jo Kenya ma ok dhi bedo gi gima ochuno e alwora mar alap tuke manyayo mondo kik giriw machiegni kanyo. Also, thank you for walking the journey with Kenya Rugby Union and telling the rugby stories, not just to Kenya, but to the rest of the world. For us at KRU, even in Kenya, this week marks is very historic because for the first time, Kenya is hosting HSBC Sevens on home soil, so we get to experience what it is to be Kenyan fans, not just by having the Kenya corner, but the whole stadium being one. For the 2 days of the event, we will close completely Aerodrome Road. Aerodrome Road will be completely closed. We will close partially Mombasa Road. Mombasa Road will be closed partially to ensure the safe movement of participants and spectators. We would like those who will be attending to ensure that they cooperate and adhere to traffic rules and they do as they are asked to do by traffic officers so that movement can be easy. We are at the verge of a great moment in Kenya's sporting history. We gather here at the Nyayo National Stadium to officially launch the HSBC Sevens Division 2 at the Nairobi Lake. This group sporting event will take place on the 14th and 15th of February 2026. That is Saturday and Sunday here at the Nyayo National Stadium. Ja-Kenya Isa Labote olero ni noikore makare ni tuke mag Olympic kama odhi chung' ne Kenya tuke mag kier baraf mong'ere kaka skiing. Nyawadgi ma ja-Kenya Sabrina Somader kata kamano owacho ni koro en ok odhi piem e tukego. Labote ma en jahigni 18 modongo e piny mar Ufaransa ka wuon mare en ja-Ufaransa to min mare en ja-Kenya nowuok kendo jok ni piem ne Kenya mopogore gi jotugo mamoko moyier piem ne pinje maoko. En jatugo mosir kod International Olympic Committee. Tukego dhi timore e piny mar Italia. I started skiing when I was really young in a French ski resort. My father was a rescue patrol, so he learned me how to ski when I was 2 years maybe. And I started competing at 6 maybe. And after I fell in love with this sport. So. She let me out of this of her story. She told me to be concentrated on me. Bas mana kama weche chenro mar ang'ich welo gontiere ka en gi Wilson Ochuka jakabuoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandeng opanga janyakach dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa wanere sadek.